Yore ma bende pod nitiere mbalariany onego bed ni ji rwakore nade. Ng'ato onego bed ni rwakore kaluwore kod kos motimo nikech ang'e ni nitiere koses moko. Wachiw kata ranyisi to rwakruok chakore wich kadhi nyaka tielo piny. Nitiere koses moko ma kata nyithindo ma koketo rasta ting'isogi ni mano nyithindo ma yawuoi. Koketo kata rasta e wigi ting'isogi ni mano ok ni kare. Moko korwako gik ma iwacho ni sani nyiri rwako mini dress. Nitiere nyithindo ma yawuoi moko ma ka girwako long to gisag. Diwe ni long dhi lwar. Onego bed ni iketo kum kanyo koso onego bed na? An kakora aneno ni sana joka yawuoi wan rwakruok wa I think rwakruok wa oko onego kum sana. Nikech ang'o? Yawuoi nitiere marwako nyaka raged, longe maraged. Longe maraged matin mago tindo wawacho ni fashion. To ing'eni jok ma iluongo ni stakeholders, jok madongo, gin jok manosomo chon. To gin ging'e niya, ndalo gi ne girwako lewni ma dongo. Niyudo ka longe gi dongo ahinya. To mago e technology masani, wan ok wanyal rwako mago. Wan nyaka warwak gima decent like. Lakini korka ragged go, nitie like joma timo kata fashion and design. I think with them, gin oyienegi nikech en fashion manyasani ma ji rwako. To nyidendi wagi to aparo ni onego ketnegi kum nikech rwakruok ni ema ng'iso kiti kata e offices modhie. To onge akinya bedo maybe isomo maybe bedo japuonj to kata rwakruok ni e mbalariany ng'iso opogore kaka japuonj onego rwakre mbele nyithindo. Pani kum to onego bed mana kar nyiri nikech joka yawuoi to rwakruok wa ni makare. Hini wacho ni yawuoi rwakruok ni makare, nyiri